Nya kwaramoga jwang arwaki chenro mar migago ka obrokelo ni weche matimre pacho kae ka chelgi mago matimre pewe mag tuke ka odiochieng' ma kawuono jotend migepe mane oyier manyien osechako kawo tinga e migepe mopogore opogore ka magi duto wabrokelo ni e weche manyien e migago. To mokwongo magi e weche momiyo peka tarik 12 dwe mar 8 higa mar 2024. Jatend migao Eden Duale okawo apisi kuom Soipan Tuya madhi e migao mar jolweny ka John Mbadi bende okawo tich ayanga e lwet Profesa Njuguna Ndung'u. Jatend piny William Ruto chako limbe mare ayanga e kaunti ma Kisii kod Nyamira. Leo tumekuja hapa kuelezea youths na wamama na wazee kuhusu chama yetu ambayo tunapanda mboga. Wirima Kenya oriurege piny ngima e dhialo odiochieng'ni ma oketenge ne chwalo agenda kod ratiro magi. Machiegni nya kwaramoga jwang' nyalo tudri kodwa en namba mar 36900 kata X marwa at Ramogi TV KE at James Opondo Senior. Bende wantie achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook ka achiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Profesa Njuguna Ndung'u owuok ayanga e apisi kaka jatend migao mar omenda kendo weyo thuolo ne CPA John Mbadi. Manyocha omi lemono Mbadi osingo chwalo agenda mag kelo lokruok ne uchumi mar Kenya ka Profesa Ndung'u bende olero kenge ma osegoyo e thuolo mar higni 2 e migao no. Linking the government payroll to IFMIS and then to KRA PAE platform. This has been resisted, I must tell you. The PS and I have been working on this. And we have been working with some of our staff. But it has been resisted. But it has to be done to clean up and eliminate ghost workers in public workers and even pensioners. The third point is the reforms in the PPP directory to make sure. I'm sorry, Chris, it's something that I have worked on, and I have also received a lot of advice from IFC. It has to be merged with Investment Department and National Treasury. And this is the missing link to make a PPP work for Kenya. Fourth, audit the school competition and budgeting process. You realize that this is one of our areas that is the weakest. I was constantly even calling the Auditor General to help us. Bernard, you are familiar with this. Because the current education funding model is not sustainable and has to be reformed after a very comprehensive auditing process. Yes, we have lost the Finance Bill of 2024. It would be wrong and an abuse and insult to the people of Kenya if you tell them you're reintroducing that Finance Bill. Then you would not be listening to Kenyans. So we cannot reintroduce the Finance Bill 2024, despite the progressive provisions in it. But the country must grow. There are provisions in that bill which would have helped the country to grow. One area, and you have mentioned it, Professor, is the issue of tax expenditure, which is leading to tax leakage within it. A lot of tax expenditure claims, the tax refund claims are fictitious, and we know it. We have been around for a while. So now we must look for ways of reducing the tax expenditure. That we can only do by, there are commodities, there are items you may not stop subsidizing, so to speak, because they are basic, they impact directly on cost of living, but you can move them to exemptions so that we do away with this zero rating of commodities, which end up clogging our system. Jatend migao mar alwora Eden Duale okawo ayanga PC mar migao na ka owuok kuom Soipan Tuya makoro dhi e migao mar jolweny. Nyasi mar chiwo apisego Duale osingo mar chwalo nyime chenro mane ochaki gi Tuya mag bero alwora kod rito chal mar kor lwasi. Osingo mar neno ni Kenya
ochopo kare lek mar pidho yien ma kwan-gi romo bilion 15. Tuya bedo puoyo okenge ma osegoyo kuom higni 2 mokalo. Climate change will remain a major focus for me. Climate change is not merely an environmental issue, but it is the most serious challenge that humanity faces today. Its impacts are profound, it's far-reaching, and is deeply personal to all of us. Here in Kenya, we have experienced harsh realities of the climate change. You have seen the prolonged droughts of the past 2 years, followed by the very destructive floods, which brought very devastating losses of lives and livelihood. So our climate change are both severe and are very urgent. It's been a wonderful team to work with, and I am very confident. I have worked with my brother Aden Duale in various capacities, and I can assure the team in environment, climate change and forestry that as I exit this space, you are in extremely good hands. Nyasi mara dhialo odiochieng' rowere e piny mangima dhi nyime alap tuke mara Ilodinga boma ma Homa Bay. Migawo ma ochung' ne chenro mag rowere kaunti no ma Homa Bay ka omakore kod riwruoge mathoth masiro chenro mag rowere kaunti no oriwore kanyakla mar go mbaka e moko kuom chandruoge mar rowere e kaunti kale kod kaka inyalo tiekgi. Bende en thuolo ma rowere bedogo mar ng'eyo e wi ting' magingo e weche ma otenore gi dongruok. Watudore kod jafwambo marwa Alia Beach mondo miwa ler mathoth. Alia Beach, ki inyalo winjia to lernwa ni to nyasi makama osechakore, to jok mage kata welo mage mogwel mo obiro e nyasi ni, to bende rawere osechopo kar rombgi mar dhialo odiochiengni. James managa kiwacho nendo wabira achiel kachiel ka wuok e alap tuke mar Raila Amolo Odinga Stadium mantiere boma ma Homa Bay kaendi. Kawuono ndio chieng' ma iyango odiochieng' mar youth e piny mangima kata International Youth Day, kendo kaunti Homa Bay ok odong' oko e nyasi ma kamano mibage kauntis mopogore pacho kaendi ka ing'iyo okenge ma rowere goyo e weche mag dongruok kaachiel ka ginyalo ritore e midhiero moko mosebedo ka joko rowere e pacho kaendi. Kendo odiochieng' ma kawuono migawo mochung' chenro mag rowere kaunti Homa Bay kaendi orero kod jokanyo mathoth mokalo mosebedo ka siro dongruok mag rowere kaachiel kod konyo kedo kod midhiero mopogore opogore ma osebedo ka joko jogo eko mar rowere e kaunti Homa Bay kaendi. Nikech ing'eyo ni James, Homa Bay kaunti kaendi en achiel kuom kauntis ma pod nigi midhiero 3 madongo mosebedo ka chando jogo mar rowere kamoting'o wach gamo moyiu e kind nyithindo matindo manyiri, wach mar kedo kod kute mag ayaki e kind rowere ma pod dongo kaachiel kod wach mag lwenje mag udi. Kendo gin moko kuom okenge ma migepe mopogore opogore ma osebedo ka siro motegno dongruok mag rowere kaachiel kod neno ni rowere obedo makare ma ginyalo wuok e midhiero moko mosebedo ka jokogi e kinde ma gidhi nyime kod chenrogi mapile e kor gwenge ma Homa Bay kaendi. Kendo en mor mara mar bedo twak achiel kachiel kod jatend migawo mochung' ne chenro mag rowere kaunti ma Homa Bay kaendi kaachiel kod director ma ochung' ne chenro mag rowere e sirkal mamalo ma bende gin achiel kuom jogo eko moloso nyasi modiochieng' ma kawuono ma wadago kodgi mbaka ni to odiochieng' ma kawuono ng'iso nang'o ne joma rowere, to gin okenge mage monego bed ni keto mar konyo kedo kod midhiero moko mosebedo ka joko joma rowere kaunti ma Homa Bay kaendi. Director achiel kachiel odiochieng' ma kawuono wayango odiochieng' rowere ma e piny mangima International Youth Day kaka achiel kuom jogo mosebedo ka tiyo machiegni kod rowere. En nyasi ni ng'iso ang'o ne joma rowere, to gin okenge mage monego bed ni keto mar konyo e tieko midhiero moko mosebedo ka joko joma rowere kaunti ma Homa Bay kaendi machiegni. Erokamano Alia Beach. Odiochieng' ma kawuono kaka iwacho en odiochieng' mar rowere mosebedo kwa nyasi no osebedo kwa timo chakre higa mar 1999 mano yangi gi UN. Gima watimo en wanyiso rowere matindo ni gimbe gin gi space gi e piny mangima ma ginyalo wache gigegi. To theme mar this year kadwa wacho gi kizungu en
digital pathway for sustainable development. To gini koda wache gi dholuo eni to okang' mane mwanyalo timo, magik mwatimo gin gik manyalo siko manyaka chien, sustainable development. Koro sani endi kwa wang'iyo vijende wa masani endi, nitie gimiluongo ni digital. Digital, weche mag mbui ema sani oyangore ma rowere nyalo tiyo godo kamoro amora ma gintie. Weche mag mbui wanyalo loyo godo weche mag thieth, wang'iyo ni health issues, wanyalo tiyo gi weche mag mbui nade. Wang'e maber sani nitie kata mano osiptende ma sani ok ochuno ni nyaka idhi osiptal, to koluwore gi wach mar mbui tinyalo thiedhi. Kata kwang'iyo weche mag NHIF, gina weche mag mbui. To kwachak wadhi kata mane weche mag pur, kawuono wayudo ni ojende nyalo puro through technology. Technology miyo gi space moro ma kata kia gimoro tinyalo google miyud nang'owa inyalo puro gi ang'owa through technology. Through technology yo rowere nyalo iwacho ni uso gig magin godo ka iluongo ni entrepreneurship. Ka gisetimo ohala magitimo ginyalo uso nade. Kawuono yudo ni youth onge gi kiosk moro monyalo wacho ni kawuono adwa dhi use kiosk ni endi, but kiosk ma en godo en simbe. E simbe ni onyalo uso godo gimoro molos godo ohala. Gima wasebedo kwa timo kata through Ajira Digital. Ajira Digital keto vijende sani endi giyudo tije online. Mayudo ni sani a billionaire can be raised through digital platform. To kwadogo kata mane gima watimo kaka Department of Youth Affairs. Kawuono wayudo ni wan gi funds ma yudo through the digital line. Kawuono wacho ni a youth can apply for Uwezo Fund, Youth Fund, or even Women Enterprise Fund through the digital line. Ntie platform modonje to apply for these funds, to yudo funds giendi, and we are ready to support the youth in all these lines. Darete wacho tiyo kod yor lony manyasani manyalo konyo rowere weche mag dongruok mopogore. To aneno ka thoth rowere moko tiyo kod yor lony manyasani ke yore moko dhi kare. Gin ang'o mage motimo ne ujiwo rowere tiyo kod yore mag mbui e yo manyalo miyo gi dongruok margi kod konyo bero ngimagi bok donje timbe moko ma samoro nyalo kelo gi chandruok gi sirikal. Sani wasebedo kwa wuoyo gi yudhe kendo wan gi platform gi opportunities mwabedo godo. Achiel kuom gin odiochieng' makawuono ni endi ma wanyiso rowere ni digital platform ni inyalo tiyo kode maber kendo inyalo tiyo kode marach. Kitiyo kode marach to onyalo hinyi, to kitiyo kode maber to onyalo gero ngimani. Wan kanyakla watiyo gi county government mar Homa Bay, an kakiunja tiyo gi national government, watiyo gi county government mar Homa Bay. Mwasebedo kwa romo godo saa ka saa, mwasebedo kwa work godo on the youth policy. Wan gi national youth policy mwaseloso. In the policy nitie gik manyiso yudhe ni kitimo marach to sirikal biro yudi, kitimo maber to sirikal biro konyi. We can only develop you if you use the opportunity you have. Wanyiso gani freedom has a limit and freedom nigi consequences. Okinyal tiyo gi freedom momi nikech freedom actually omi kaka youth. To freedom nini itiyo kode nade. Kitiyo kode marach to sirikal bende nigi ang'owa, nigi the arm of the government ma bende biro mana deal kodi kaka itiyo kode marach no. Kamano James bende wawinje kuom jatend migawo mochung'ne chenro mag dongruok mag rowere e kaunti ma Bay kandi kalure kod nyasi madhi odiochieng' ma kawuono. Migawo mar ochung'ne weche mag rowere kaunti kandi odiochieng' ma kawuono idhi yalo odiochieng' mar rowere e piny mangima. En nyadhi mane ma in go ni rowere osego okang' kalure kod migawo mimako ni bineno ka rowere dhi okang' makare weche mag dongruok kaachiel kod midhiero moko ma jukogi e kaunti ma Bay kandi. Erokamano Ali. An Waziri Sara Malit, achung' ne weche mag yudhe, joma mine, weche mag jowa modak gi ng'ol, Homa Bay County, kaachiel gi weche mag tuke gi culture. Odiochieng' ma kawuono wag join piny mangima ka wa celebrate jowa matindo. Kendo Homa Bay County kaka achiel kuom counties mogeno joma tindo ahinya, wantiere gi migepe ma waseketo mondo jowa matindo oti gi lony ma kawuono mondo ginya yudo konyruok. Lony manyasani ema sani nyithindwa matindo bedo godo employed, ema giyudo godo tich. Kendo thothgi kata obedo ni giywak ni tich onge mag andika, to pod ginyalo yudo income kokalo kuom simbe magitiyo godo e computers magitiyo godo. Omiyo Homa Bay County e Department mar Youth wantiere gi program mar loso ne gimiluongo ni Youth Hub. Youth Hub en kama wagero kendo wakete internet gi computers ma youth nyalo dhiye, ginyalo bet kanyo endo giyudo free internet kendo gitimo godo tije magitimo e internet goeko. Kendo wang'eyo maber ni yudhe wa mang'eny maseche moko onge lony mamoko mane gitiegore to nyalo opt out of their trained areas
kokalo kuom mbui magisomo. They simply Google to giyudo gimachielo maginyalo timo nikech kaka wang'eyo joma tindo sani onge gi tije mang'eny. Yes. Waziri, youth hub ni osegere koko chano gere to gin youth moro mnade ma ogeto mondo yuti youth hub mar konyo gi weche mag tije. Wantiere gi youth hub Rangwe kendo nitiere youth hubs in all our constituencies. Koro wadwa mana ni mondo wa improve gi mondo gibed gi technology masani kata gi lony manyasani nikech chon ne waketo negi kama nitiere libraries ginyalo dhi some, ginyalo tugo, gibedo cancelled. To sani nikech need gi kaka piny medo dongo, joma tindo otegemea weche mag mbui. Koro wadwaro mana medo keto computers kuondgo kendo wamedo keto negi wifi gi internet services mondo ginyal timo tijegi kokalo kuom weche mag nyasani, lony manyasani. Kok kamano kaka sani hubs ma wantiere godo nyalo accommodate like 100 youths per constituency. To wagombo ni mondo youths wa mang'eny oyud kuonde ma ginyalo bede nikech ok wadwa ni gibed idle ka gionge tich ma ginyalo timo. Ka gidhi kuro, they engage with each other, they share experiences kendo gipuonjore gik mang'eny ma ginyalo timo kokalo kuom lony manyasani. Wasiri kapok wedhian kod gipenya chiel wang'eni mabe kandi rowere kale midhiero mopogore kama oting'o weche mag kutem ga yaki mathothne atamalo maduong' yudo mana rowere matindo. Wach mar konyo odiochieng' ma kawuono ma ikalo odiochieng' mar rowere niendi en ang'o minyalo bedo go kata en ang'o migawo mar timo mana chandruoge mar rowere kale mabe kandi kokalo weche mag amoyie moyu wach malako kute mag yaki gin rowere ma potindo odok chien e kaunti mabe kandi mondo rowere obed jogo eko ma bende nyalo donjo e weche mag dongruok manyalo konyogi kaachiel kod kaunti kod Kenya mangima. Homa Bay County osebedo ka nigi chandruok mag yie mag oiw kendo department mar gender nitiere gi thuolo ma waluongo ni youth engagement. Waketo youth wa kendo wapuonjogi kaka ginyalo konyowa fighting these vices. Wantiere gi miluongo ni male youth engagement and female youth engagement. Kendo wantiere gi mentorship sessions ma wanyisogie kaka waduto wanyalo tiyo gi duondwa mondo wakony nyithindwa manyiri kata nyithindwa machuo matindo kik donje relationships machon maketo ngimagi at risk maginya yudo yie mamalo, giyudo kute mag ayaki manyien kendo gidonjo gi chandruoge mang'eny mag udi nikech gigi ka nyathi ma nyako osemako ich to koko muoche ot. Inyal riembe, nyathi weyo skul to kata konyuol to nyathine dong gi chandruok nikech most of them dwaro ni gidog e skul gidog gi somo. Koro problem ni ok en ma joma tindo kende, it is a multi-sectoral problem kendo wakwayo joma tindo nikech gin ma they are mostly affected mondo giwuog oko mondo gikonywa fighting this thing. Wan gi programs mag sports ma wa engage gie seche ma gin e holidays kata mago ma pok oyudo tije mondo energy gigi obed diverted kuonde mamoko. Kik gibed idle, kik gibed engaged in relationships mang'eny manyalo ketho ngimagi. Kaso wantiere gi sessions mag puonjruok miluongo ni community dialogues ma wabedo godo waromo go gi stakeholders, waluongo nyithindo matindo nyaka youth mondo wawinj duondgi mondo waked kaka oganda mondo gimawa obed maber ka waduoko chien thuolo mag gamo kute mag ayaki gi yie mag oiw. Kamano. James Opondo mane wan achiel kod mochung' achiel mabe kandi ka kaunti mamoko yango odiochieng' mag rowere ka winjo ka giwacho okenge moko ma giseketo kaachiel kod magi ne chinde mag rowere kamano abro wuoyo mondo idhi nyime kod chiwo weche manyien ka wato pod wan kae kwalo ni to ere gigo eko monego bed ni iketo mar konyo e dongruok mag rowere e kaunti mabe kandi James. Erokamano Alia Beach kowuok e kaunti ma Homa Bay kochopo saa 1:03 nyikon mga jwang' ibro yude e yorno makare ka ibro kelni kacha kod Ali Beach odiochieng'ni ma rowere dhialo ka ging'iyo okenge kata thuolo ma ginyalo yudo mag tije mopogore opogore ka counties duto bende biro dhialo odiochieng'ni mar neno ni rowere bende yudo thuolo mag bedo achiel kuom oganda. Ka wadhi nyime, jatend piny Kenya William Ruto chako ayanga limbe mare mar ndalo adek e kaunti ma Kisii kod Nyamira kama ochano rango chenro mag dongruok. Limbe mag Ruto owinjore otimore gwenge kaka North Mugirango, Kitutu, Masaba kod Nyaribari Chache. Jafwambo marwa Crispin Otieno
ni kono kendo olono chenro mar limbe mar Ruto. Crispin Kinyalo winja to nyiso ni to jatend piny osechopo to kuonde mage ma obiro limo ka dongruok mage ma jotelo mowuok e counties ariyo mag Kisii gi Nyamira lero ni jatend piny William Ruto biro chwoyo koke. Piny Kinyalo winja to nyiso ni to ikruok chalo nade e limbe mar jatend piny William Ruto ma limo counties ma Kisii kod Nyamira. Awinji James angni yena los kod Kiswahili nikachoganda maon godoka. Tupo maeneo ya Gusii ambapo hii leo Rais William Ruto anaanza ziara yake rasmi katika eneo nzima la Gusii. Ziara yake rais inajiri wakati ambapo viongozi wamekuwa wakililia serikali kuleta maendeleo katika maeneo haya ya Gusii, na hii leo anaanza ziara yake ya siku 3 akianza katika eneo la Kiabo Nyoru, maeneo ya Mugirango Kaskazini, ambapo watakuwa akizindua miradi ya maendeleo katika eneo hilo, kisha baadaye atakuwa akielekea eneo la Masaba Makitutu Masaba. Vile vile atakuwa akikamilisha ziara yake ya siku hii ya leo katika eneo la Nyaribari Chache, ambapo atakuwa akizindua mradi wa last mile connectivity, mradi ambao unahusishwa ama unatarajia kuwapa wenyeji kuunganishwa na masuala yanayofungamana na stima. Na hapa nipo na wakazi wa kaunti hii ya Kisii tayari kuzungumzia swala hili, ziara yake Rais William Ruto katika eneo la Gusii. Nataka kuwapa tu nafasi waweze kutuelezea tu wao matarajio yao ni yapi rais anapojiri wakati huu. Vile vile ziara yake inajiri wakati ambapo alikuwa ameteua baraza lake la mawaziri, ambapo mmoja wa watu kutoka eneo la Gusii ametawazwa lile jukumu la kuongoza ama wizara ya elimu. Tuambie unaitwa nani? Asante sana. Kwa majina ni Nyamache Thomas, mkaaji wa Kisii, Bomachoge Borabu, na niko na furaha sana rais kusuru eneo la Kisii sana kabisa. Kama sisi wakaasi wa Bomachoge Borabu tunamhitaji rais atembee ile eneo, kwa sababu ni kama tumeachwa nje kama kisingiti fulani. Kwa serikali vile imeungana, tunaunga mkono serikali. Tumesema rais ameshuka na amefanya vizuri kushuka, kwa sababu mambo yalikuwa mbali sana. Taxation ilikuwa imeenda juu sana, hata sasa chakuja vizuri. We are expecting asukishe mambo ya kwe kwa mwananchi kawaida. Sana sana hapa kwenye nimesimama ni wafanyabiashara wa bodaboda ambayo walimchagua kwa hali ya juu sana, wakiwa matarajio ya kwamba maisha yao yatakuwa maisha ya kufana na ya kusaidia ule mkaaji wa chini sana. Lakini haya yalienda kinyume na matarajio ya wananchi. Tunatarajia vile sasa serikali imejiunga pamoja, imekuwa serikali ya umoja, watu wetu wameunganishwa ndani, sasa kila mtu amekuwa sakayo. Sasa tunataka vile tumeanza kushikana mkono tuone mambo mazuri. Kwanza kabisa kama Bomachoge Borabu, sisi tangu enzi za Uhuru Kenyatta ndio tuliona rais akija hii constituency. Tumebaki nyuma mambo ya barabara kwenye ilianzia, hata yenye ilianza kutengenezwa imeanza kuharibika bila kumalizika kutengenezwa. Kitu ya pili, tuko na mashida ya mambo ya schools. Our educational centers, they have reduced drastically because the national government imetupa kisoko, atashaiona mwenye anakuja kufuatilia. Hata kama tuko na mheshimiwa wetu mpendwa Nolfason Obadia Barongo akiwa katika chama ya ODM, hiyo isikue chambo ya kutufanya tupaki nyuma kimaendeleo. Tunaomba akikuja this time round afanye mpango kuja Bomachoge Borabu, afanye maendeleo ya masomo na education centers iendelee. Asante sana. Kitu kingine ya mwisho, barabara, mahospitali na masoko, tunaomba akuje asindue miradi inayosaidia wananchi. We are expecting much from our president, since our youths are so much eager, because they have really tried to reach him but in vain. Thank you. Tupate wengine pia. Asante sana. Kwa majina naitwa Davis. Kwanza kabisa nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua nafasi murwa kabisa kuleta wabunge wote pamoja ili wafanye kazi pamoja. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais, tumekuwa na msukosuko sana katika serikali yako kwa sababu hakuna utekelezaji wa kazi ambao unafanywa.
kumekuwa na utepetefu kwa wabunge ambao hawafanyii wananchi kazi. Hasa sisi vijana, sisi wakaaji wa huku Kisii, tunashukuru rais kwa kuja kwako. Tuna imani ya kwamba sasa hivi jinsi ambavyo umeleta wabunge pamoja, wananchi ambao walikuchagua tutapata maendeleo kisawasawa. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakushukuru sana. Karibu Kisii, uangalia saa vijana, hasa mwananchi wa kawaida. Bwana rais, we ni mtu rais ambao unajua mwananchi wa kawaida jinsi analala njaa. We rais, tunajua ya kwamba kazi unaichapa. Tunakupa kipaumbele. Karibu Kisii na uangalie mwananchi wa kawaida wa chini kabisa mheshimiwa, ili maisha yakoe sawa sawa, na tutakushika mkono pamoja. Karibu mheshimiwa. Asante sana. Majina naitwa Wycliffe Ngoge, ni mkazi wa hapa Bomachoge. Namshukuru sana rais wetu Mr. William Ruto kwa kututembelea hapa Kisii County, na hasa kwa kutupa hii nafasi ya waziri wa elimu. Tunashukuru sana. Lakini mheshimiwa rais, mambo ya sekta hii ya bodaboda tunaomba uishughulikie na uangalie. Hata mahali watu wa bodaboda wanakaa kuna vumbi mingi, watu wanatoka kutoka asubuhi, wanashinda vumbi ni mingi, wanaenda na mahoma nyumbani. Sasa mheshimiwa rais, unapozuru katika hii kaunti yetu ya Kisii, tunaomba uzidi kuleta maendeleo. Hata hii soko yetu ya Magena uiangalie, mahali mheshimiwa gavana wetu ametusukuma tumefika, na we uzidi kutusukuma na kutusaidia kimaendeleo ili tuweze kujikuza sisi kama vijana. Asante. Kwa majina ni Omoke Steve kutoka Kisii, kutoka eneo bunge la Bomachoge Borabu. Unapopita mheshimiwa rais ukielekea Sauti Mugirango, tunakuomba ukipita Kenyanya pale, at least hao watu wako kuagiza sana. Unapopeana stima Sauti Mugirango pia kumbuka eneo la Bomachoge. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa John Yagoya Chamchi kutoka sehemu za Machoge Borabu. Kitu nilikuwa naomba rais moja ni sema kweli, kuna watoto wetu ambao walimaliza form 4. Hii ni mwaka kwa 3. Tulikuwa tunachalia kama wakati kwa serikali nyingine wanaandikwa kila mwaka. Sasa tukiuliza wananchi watu wakiuliza, sasa ikiwa rais akitangaza na miaka imepita, wataenda kukataliwa ati miaka imepita. Hiyo ndio rais, na tunashukuru kwa ajili ya kupatilisha serikali yako. Asante sana. Asante. Ulivyosikia hapo James, ndio maoni ya wakazi wa kaunti ya Kisii. Kwa hivyo tutakuwa tukielekea kule Nyamira, kisha tutakuwa tukiungana nanyi tena pindi tu rais atakapofika maeneo hayo ya Nyamira kaskazini. Paka manang na wengi kanyado kukendo komi James iri studio. Asante sana Crispin ya Kiswahili otamanya kwa Ramogi ajwang. Kare dhuluose biroka mitedhoga ai nyanya kwa Ramogi ajwang. Crispin ka entiere county ma Kisii ka ngochopo saa achiel gi saa adek ka obro kelonwa lipod ni e yorno makare. Abro kwayo Ken Muga mondo otiega weche mag Kiswahili oswayo nyabiro ni nya ahinya. Ramogi TV and Pastor Omondi Otiche mar gemo nyore mosna Bishop Odhiambo Gura Gijagoro Samuel Tongo Bishop Amoyo Bishop Omolo Olonge duto nya Ramogi Jwang mano Pastor Omondi Otiche. Ramogi TV migago chopo no yorno makare. Ruto koro owene jotend migepe manyien mondo otim tijegi ma ok odonjore nono, to kata manyien gi bende pod obiro mana welo mano Moses ka Woka County ma Migori. James aneni makare ka antiere mapera to league duogo karango mano Gen Z Saka league chakore Teacher Beach ni kwa Ramogi Jwang kama team mar kata club mar Manchester United bro rakore club mar Fulham doka oyo ma adundo kikidhi mabor nya kwa Ramogi Jwang nikech podwa ni modhuro we amodhi e pi bed mana kanyo kikete e Ramogi TV. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, crowd
banana, coconut samba, gangeton reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 festa, la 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 festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Yo, wanacheki moshi wanashtuka Kobo Master Mwaki na show bado mzuka. Guda ndani ya Hot 96 sika. Toka saa 1 usiku Master Lighter. Ukisikia na kohoa na roroa stress za mchana. Kwa redio usiku minatoa msikie fiti alafu mlale poa. Tupatane baadaye. Hype grade Joe Alai. Hype grade Joe Alai. Hot 96. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mobi TV. Machiegni kendo Nyakwaramogi. Achije ariyo manyocha omaki ka itudo gi bedo gi iro malungo wang' kata teargas oko mar dala mar jaohala Jimmy Wanjigi. Kar dak ma Muthaiga pod dhi bedo e od ang'ech kuom ndalo 7 ka obila pod timonegi nonro. Achijego ma gin Duncan Odhiambo kod Calvin Ochieng kata kamano oseng'eto no ka giwacho ni onge gino machuno ni nyaka geng'negi. Okil margi Willis Otieno dwaro ni wegi thuolo ka owacho ni teargas go ne nie alora mar dala Wanjigi ma Wanjigi ema owinjore yawne bura ma ok achije ariyogo. Jopuonjre mag skund primar Mangei Manila Ng'ata e county ma Nairobi ni kod midhiero mar onge mar pi kendo kuom dweche 6 gisebedo ka gimanyo pi kokalo kuom yore mamoko. Midhiero mar onge mar pi e alwora Mangei Southlands bende okwako jodak ma kono ma koro kwayo sirikal ni mondo resgi. Chal mar sikund sekondar Mangei mani Southlands e kar chung' od bura ma Lang'ata e county ma Nairobi ok ni makare. En dweche 6 nyaka ne ng'ado dundu makeyo pi e sikundni. Ten sikundno lero ni osechunogi mar manyo yore mag nyiewo pi kinde ka kinde. Kind of cost in this school. In fact, for the past more than 6 months ago, tumenunua maji on daily basis. The school has gone a lot of expenditure yenye haifai. Even ile pesa tungenunua hata watoto ka food, it is not even reflecting anywhere. We are suffering. Na tunaomba sasa tusaidike, tuone kama hii changamoto. This is a leadership situation, I can say, because I don't get the point why all of these leaders are not responding
and yet they are in office. As a result of the crisis we have in the water, the board and the other leadership of the school, we decided to encourage kids to be carrying water from their homes. Jodak malwara ma Southlands bende oyudore e midhiero ni mar onge mar pi, kendo koro en dangni makagi kacha mar manyo pi kar dag pi magi duto gilaro, kendo moko kuomgi wuok ma onge gi pi. Hii maji watu wanamkanga saa 9. Unaitiswa 30 kwa siku ndio upate maji. Mimi sisindangi hapa. Na hii maji nikikuja na mtungi mmoja sipewangwi. Nikiacha mtungi yangu hapa hivi maji yangu mtungi yangu sipati. Jokweng wacho ni midhiero mar nok mar pi obiro kaluwore gi odundu mang'eny mag pi ma otudi e dag pigno ma yande okunyne gi kambi mar Athi Water. Wakati tulichimbua kisima maji ilikuwa mingi sana na ilikuwa inatusaidia. Lakini for the last 1 year kumekuwa na shinda. There are very many tappings. Maji imendivatiwa kwa manyumba, wakaaji wapati maji. Johala bende yuago lala magiyudo kokalo e nengo mamalo mar pi e alwora no. Kusema ukweli tunaathirika na maji. Unaweza amuka kupika hoteli, unakuta hakuna maji. Ukiambia watu wa mkokoteni wakuletee, wanaenda wakunakuta hakuna, wanaenda mpaka Kibila. Sisi hapa hatuna maji, tunaomba msaada wa maji ili tuweze kufanya biashara yetu mzuri. Jospi bende yuaka ni pi osedok piny, kendo gin bende ohandgi okethore. Chota maji, nachotanga maji huko na maji ni ya kanjo. Sana sana nauzianga watu hoteli, siku hizi maji imepotea. Na maji siku hizi juu imepotea, nauzanga mtungi moja 30. Saa hiyo chumi ndio maji imepotea. Saa biashara iko chini, hakuna makastoma. En geno mar jodak ma alwora mangei Southlands ni jotelo biro winjo ywakgi kendo kelo lokruok mochwere mar neno ni midhiero mar pi otieki. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. E pinje ma osedongore korka yore mag teknolojia, magawa moko osechako tiyo kod masinde mani e kido mar dhano ma idendo ni robots e tayo chenro magi. Kenya ok odong chien e mako yor teknolojia, kendo moko kuom otende koro tiyo kod robot e tayo chenro magi. Kenya koro donje kidieny mar pinje ma osemako motegno weche mag teknolojia e sekta mar magawa. Jafambo marwa Teddy Otieno nyo timo limbe magawa mar Robot Cafe, kendo ripodni oketi e duol kod jafambo marwa Eric Ounda. Ka irange, magawani manie bath apaya ma Oloitoktok e kaunti ma Nairobi, chenro dhi nyime kaka pile. Kata kamano, weche opogore matin kirango kaka itayo chenro mag magawani. Masin molosi e kido mar dhano, kendo matiyo kagima ni kod obwongo kata robot, ema timo dwach welo kendo sabo welo chiemo. Right now we've only programmed them to host customers, serve customers, attend happy birthday if you want like whatever it is occasion you might have. It will come and sing to you. If it's your birthday, it will come and acknowledge that you did a reservation and you have a birthday. Ka ichopo e magawani, robot ema okao kar dhano kendo gimoso jogo ma oyuoro mar chiemo. Robot gi ni kod sende makende magitiyo godo e sabo welo. Giomo chiemo e jikon, kendo gitero achiel kachiel nyaka ir jonyiewo. Masinde mag robot olosi e lony mamiyo gi yot mar wuotho e kind mes kod kombe ma ok gituomore kata matin. It's amazing. It's actually wowed us after we learned what it can do. Basically, it uses, it incorporates AI and LiDAR system. Once you program it, it's basically like what AI basically it's whatever it is you teaches, it learns. Jata chenro mar magawani kata kamano wacho ni masinde mag robot ok omayo jopiny tich ahinya, ni mar dhano ema keto nigi chiemo e sende magi kapok gitero ne jonyiewo. And there's my servant. Wonderful. Tiyo kod masinde mag robot kendo matiyo kagima gin kod obwongo mar dhano osemedo loko sekta mathuth. Penjo en ni biro mar masinde gi nyalo medo rocho sekta go kata ooyo. Eric Ounda, Ramogi TV. Hato nyakora Mogajwang, dhane monego beni saba kadhi magawa. Obiro ko buonjo. Sijego chiemo nyalo bedo ni ridore ich masinde gi
nyalo ibro kwagi apilo nang'o ni kelna apilo ato e chiemo koro nyalo bedo matek. Kata kamano teknolojia biro kendo nyaka wa bed ni waikore mar tiyo kodgi. Onego puonjgi matin kama okelni sosa ga apilo ma ogik ma ochuno ka ini magawa. Ka wadhi nyime ni obila ma Kajiado jiw ni wuog oko mar jiwo arita kwe kaluwore gi medruok mar kuo mar nyamburko e gwengego. Tinende en kuo mar nyamburko moro mateinige mage nyo owuodho oko gi jokuoge otieno ma piny orugo kawuono kar dak ma Saina mani boma ma Kajiado. Jodak wacho ni e thuolo mar dwe achiel nyamburko 5 osekwal kio magi mamenyo bathe kata side mirror ka mamoko bende ilodho oko teyni magi. Giwacho ni obila osiketo nyau e kedo gi kuo mag gige mag nyamburko gino ma medo kelo wich bara ne jopiny. Gari imebangiwa kuangalia kwa CCTV nikaona ni wanaume wawili. So time yenye nimetoka ndio wakatoroka na mimi nikakuja kuangalia gari. Kisha nikapata wamefungua milango, wameibia mataa zote na hiyo grill ya mbele. Hii si scenario ya kwanza, hii area imekuwa ni hivyo. Kila saa unasikia wamekuja, wanaingia kwa compound, wanaenda, wanatoa, wana manage. Every time they are managing kuchukua gari na kuimaliza. So I think tunasikia sasa hakuna security kabisa katika hii area. Sasa ile kitu inatuchagaza kila wakati, hakuna ripoti tunapewa. Gari inakuja, inadastiwa, lakini tunagojea ripoti tuone at least tumepata mwizi mmoja ama wawili, na lakini hatujawahi fanikiwa. Na kama sisi wenye pengine tunamiliki magari, tumekubaliana kauli moja. Gari zetu zote tutakuwa tunachukua tunapeleka polisi, zinalala huko kwa sababu ameshindwa kutulinda zikuwa kwetu nyumbani. Kawuono ka en odiochieng' ma idhi liech ma en le mar bungu. Kenya ok odong' chien. Kaunti ma Kajiado ni opara manyime jiwo arita mar liech ma odak e bunge le ma Amboseli. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, Amboseli ni kod liech ma kwan gi ohewa 1,500 kendo arita omigi mar geng'o achudhe ma ni kod paro ma negogi ka manyo tungegi. Kaunti ma Kajiado na achiel kuom counties machwalo agenda mag rito le mag bunge. Ahinya te bunge le ma Amboseli. E bungu no, liech ma kwan gi ohewa 1,600 odak e bungu ma Amboseli kendo githoro bayo nyaka gode mag Chulu kod Kilimanjaro e piny mar Tanzania. E odiochieng' ma kawuono, idhialo kendo irango ratich liech mangimagi ni kamarach ne mar jodwar pedho gi kinde ka kinde mar manyo tungegi mantiere kod nengo mamalo. Kenya inaweza kuwa Dubai. Dubai wanauza jangwa, wanauza mijengo, lakini Kenya inauza Big Five, inauza ndofu, inauza wanyama na inauza mandhari mzuri ya utalii. Thor mar wacho odiochieng' ni wang' ni en keto mahine jiwo ber mar aluora ma liech dakie. Francis Legei ma en apisa motelo ne chenro mag arita mar oganda e gwenge mag Kajiado South leronwa kaka ichiwo arita ne liech kendo iumogi mar geng'o masira ma thoro jukogi e lwet achudhe. We have integrated several elephants which have been tagged by the transmitters into our system. Technology is now taking over. Legei wacho ni bungu ma Amboseli nitie liech ma oketnegi alama e dendgi mondo mi kik ndachgi lal. Hera mare ne liech nenore ayanga ka pi wang'e mol e kinde ma ochiwo sigana e midhiero ma liech kadhoe e lwet achudhe. It was so painful kuwa ndovu ako na mimba. Ndovu amekufa, ako na mimba, mtoto ndio hiyo. Mkuki iko ndani. It was so painful. Liech moko kindgi gin mag piny Kenya, kama moko gin mag piny libamba ma Tanzania. Luoro majorit le ma Amboseli nigo en thuolo mantiere piny Tanzania mar pedho liech kendo ma keto ngima liech go kama tek. Last month we tagged an elephant called the Sao, a resident of both Kenya and Tanzania. Hii corridor si la muhimu tu Kenya, lakini ni la muhimu kwa dunia kwa ujumla na ni muhimu kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu unajua saa hii Tanzania, upande wa Tanzania watu wanaenda hunting block na wanaua wanyama kiholela, wanaua ndovu ambaye tumelea hapa kama miaka 60
ikivuka Tanzania inauliwa na siku moja. Kwa hivyo sisi kwa kupanua uhifadhi hapa Kenya inamaanisha kwamba basi wanyama wetu watakuwa wakienda Tanzania kama imebidi. Na hapo majuzi tulikuwa tumeona jirani wetu wa Tanzania wamepeana idhini ama lisensi ya kufanya trophy hunting, na sasa kukireti space hapa upande wa Amboseli, hiyo pia itasaidia kupunguza movement ya wanyama pori kutoka upande huu wa Amboseli kwenda Tanzania. Pinyo wacho kokalo kuom migao mar arita mapacho ka chano rio chenro mag tend kor gwenge mapacho ka ma itayo gi jodongo gweng' kendo keto apisno obed kaka achiel kuom bede migepe ma oyangi gi piny owacho. Ponono ni paro ma kama okadhi kaka chik jodong gweng' mapacho ka biro yudo osara ma dwe ka dwe kaluwore gi chal mar uchumi mapacho ka omenda ma biro chakore en siling 2,000 nyaka siling 7,000 ka esechegi ichano chak chiwnegi osara ka ochakore gi siling 2,000. E oboke mogol gi migao mar arita mapacho ka, piny owacho golo paro machano keto lai mar nyuando jodong gweng' e chudo mar jotije piny owacho kaka yor rido tend kor gwenge mathurka. Kuom kinde mathoth mokadho, jodong gweng' osebedo katiyo ma onge chudo man kod lai makare kata chik mora mora matao chenro magge. Paro makama koro geto neno ni oket chike matao yiero mar jodong gweng', chike matao kaka gitiyo, chudo ma ichiwonegi, chike matao kaka inyalo chung'gi e tich, yore mag kum mag nyalo yudo, ponone gi ketho chik kod chike matao kaka ginyalo wuok e apisi. Piny Kenya sani ni kod sublocations 945 kod gwenge 1,172 ka paro mar chikno geto neno ni gweng' ka gweng' obedo kod jaduong' gweng'. Paro makamano chano chiwo chudo ne jodongo go dwe ka dwe, omenda mani kin siling 2,000 gi siling 7,000 kaluwore gi chal mar uchumi, ka chudo makamano kori biro chak gi siling 2,000 pononi parono obedo chik. Kata kamano, paro makama ok orwake gi moko kuom jodong gweng' maneno ni omenda mar siling 2,000 tin kendo ok nyal romo gi tao chenrogo kata obedo ni en tich magisebedo ka gitimo maonge chudo. E sublocation makasule Kawayo Unity County ma Kisumu waromo gi Vincent Seda Ogendo ma osebedo jaduong' gweng' kuom higni 10 mokadho. To king'iye to ken duoko moromo nikech ing'eni kata kichuli 7,000 to tich mitiyo to pesano ok nyal konyi ahinya. Ten mani kuro kaka village elder en ng'ama osebedo katiyo nono ko volunteer. Koro kata ka oyudo 7,000 no onyalo tiyo nikech machi chanyecho notimo nono. To ma to koro en gi at least something. Seda wacho ni pononi oket yiero ma ipiemie tijni, jogweng' ok biro jogo matiyo negi gi chunygi kaka gisebedo ka gitimo. Ka en kamano to jomo bedo katiyo gi onego beni gin ma mondo giti, to ka koro moko koro we tich tinyalo keti jomoko. Kech kokel ng'ama nyien mapok ong'eyo village maber to samoro nyalo bedo gi challenge kako nyalo handle weche mag village. Owacho ni piny owacho dine oketo chenro no maket kod mano ma jochung' ne wards kata ward administrators ma ichulo malong'o gi tend counties mondo me gin bende giyudie sir manyalo konyo gi tiyo tijgi makare, gino ma bende osir gi moko kuom oganda. Village administrators ka aparo ni gin gi implement mana county policies e ground, to wan bende wa implement national government policies in the villages. Koro gima nitie kan mana ni gini koro chudo margi ber mopogore gi marwa midwa miwani. Koro kanyo kane ber adier king'iyo tich magitimo to gima jaduong' gweng' timo, jaduong' gweng' nigi tich mang'eny moingo kata mar county administrator cha. Onego chul jodongo nikech king'iyo kaka giyalo ga cases moko mag gweng', bing ni pesa ok chulgi ga, iyudo ka gi take side. Lakini koro kapacha onego pesa ni beni pesa ni imedo gi bedo mang'eny matin. Adier ng'ato ka tiyo to onego beni chule. Mane ma dhi miyo ka ng'ato tiyo to tiyo kod ngufu kendo tiyo ka en kod adier ni gima otiyo no otiyo ni jopiny gadier. Kata kamano, moko kuom oganda to wacho ni ok gine ngang' tich maduong' ma jodong gweng' timo ahinya te kor gwenge ma pod kuo matindo tindo timore kendo weche moko mag njore bende pod nenore. Wach gweng' igoji pile gotino ka gitino kochopo saa achiel, yani osechak goji kata nyocha nogo ng'ato mana area mar kama kakae
Ponono ni paro ma kama okadhi kaka chik, jodongo manotie kinde mokadho biro yudo chudo kaoya kuom piny owacho kendo ibiro yangi ayanga kaka jotije mag piny owacho. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo Athapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe. Achana na hao watu. Ni mbaya. They will overpromise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811 280# to get one overpromise. Sao osedhi ahinya to in pok inindo? Dawe mama, ne pod awuoyo gi Sarabjit e wach mar kes manotimre. E wach kes? Nyalo bedo nang'o ma gin giwacho otieno sani? Machiegni kendo nya Kwaramogi. Jopur ma ok tin ne 1,200 mago oganda mar kido mar soya e gweng' ma Nyadenda e kar chung' od bura ma Suba South, kaunti ma Homa Bay, oyudo fungruok bang' riwruoge moko ariyo ma ok mag piny owacho chiwore mar konyogi manyo chiro ne mwandugi. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jopurgo bende ni kod dero maduong' ma gichoke soya bang' gologi e puothegi. Stoni mar kano kothe ne oketie senta ma Nyadenda ka chud bura ma Suba South gi riwruok mar Soko Fresh kendo pong' kod ogunde mag soya ma jopur ma ok gwenge mag Nyadenda osebedo ka golo e puothegi. Gweng'ni osebedo ka golo soya mathoth kaluwore gi kinda ma jopur ma 1,200 osebedo ka keto e pur mar soya alworano. Kata kamano pek ma gisebedo ka gin go en koso chiro ma gitere soya ma gigolo e puothegi. Gino mano miyo riwruoge ariyo moko mag piny owacho kamoting'o Cereal Growers Association gi Thrive Agric ne obiro kanyakla mar manyo negi chiro kendo tudogi kod jonyiewo ma omo soya Stoni, gino ma osekelo negi fungruok maduong'. Watimo gimoro ni aggregation fair. Wada nyiso japur ni sani nitiere chiro mar mwandu ma gigolo e puothe kopogore gi chon ma koso chiro ne tamo japur mondo mi kik dhi pur. Yudo ka japur opuro kaka soya beans makoro iuso ka mang'eny sana. Soya beans ne jopur puro to kendo gikayo maber kabisa, to kachopo kar chiro to koro chiro onge. Farm to Market Alliance watudore gi chirni mopogore opogore kaka Soko Fresh, Thrive Agric, Crop Soko mondo mi jopurwa oyud chiro margi. Purwa kelo mwandu gi aggregation center makae to giyudo pesa gi kanyo. Onge wach moni chiro ka mwandu odhigo kore ka ilaw pesa. Koro ma is something nikech ka wawacho kae sani Nyadenda kae season ni kende waseuso about 20 million mar soya beans modhi ne japur maka.
riwruogego wacho ni dwaro margi en medo ting'o malo pur mar soya gwenge mag Nyadenda kaluwore gi soya mathoth ma jopur golo e puothegi to pek ma gin go en nok mar chiro. E Stony jopur tere soya ma gigolo e puothegi ipimo kendo ichulogi pesa mana gikanyo ka gidog e utegi kendo ma osemiyogi mijing'o ka jopur mag bando bende ginyiewo bando irgi. Mwatimo maduong' en ni wang'iyo ni wanyalo uplift smallholder farmer nade e Kenya kae, basically in Homa Bay. Biro area mar Nyadenda ni because wabiro kao soybeans, ma ikwa mar ariyo nyaka ne wabi e Kenya kae. To area mar Nyadenda kae wase prove ni nyalo kelo soya mang'eny. Nyaka ne season chakre nyaka sani, wase golo 10 trucks, mamano is equivalent to 120 metric tons so far. To mapod wan gode store wan gi 300 metric tons mapok wating'o. Jopur mag soya gwenge mag Nyadenda wacho ni nyaka ne riwruoge ariyo go chak tudore kod chiro ni ngimagi oselokore kata odoko ne gin kod pek moko magineno e chenro mar kit pur magitimono. Yudo cash crop ne puk nwayudoga ma steady ka soya beans. Turu soya ka aparo ni ngima sani kuro lokore. To nitiere challenges kata ka gimoro ber, nitiere challenges moko ma wan bende wa face kaka farmers. One, transportation and very bulky, very challenging. Kidwa wuotho samoro from kamoro ni Kasinga kibiro nyaka aggregation center kaini biro ka japur ose spend a lot e kore kanyo koro kitambo usoya neno iyudo ka beto poge diere gi transportation. The number 2, waonge gi the current variety maber. Wayudo ni mbegu matiyogo osebedo recycled and again. Ne watieko banda wadonje soya. Koro soya sani omiyo jita yudo pesa e sub location ni. Jita nyalo miyo kaka gi spend pesa gi nikech gitiyo ne matek e puodho. In fact koro jita are happy. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Beach kuom lipod no. Jatend migawo mar tuke Kipchumba Murkomen biro bago nyasi ne jong'wech mane yudo midila e piem mag Olympics. Nyasi no makende biro bagi e boma ma Miramas milambo mar piny France kama tim Kenya nogoye tach e kinde mane gitimo ikruok ne tuke mag Olympics. Kenya noloyo midila 11 e piem mag Olympics higani mane oketgi thuolo mokwongo e chung' mar pinje Afrika. Magi duto nyakwara mag Ojwang' obiro keloni kochopo saa 1 gi saa 3. Ka bende obiro keloni nyasi mogik mar loro tuke mag Olympics ma bagi otieno manyoro. Agoniro kama kuom bedo koda nyaka na chake kendo koro atieko. Pastor Tom Onyango biro bago nyasi kata camp meeting ma wang'ega ni luonga ni kiche mar kanisa mar Njura SDA Church gani ma biro chakore tarik 25 nyaka tarik 30. Wendo modhial biro bedo Pastor George Kirongo ka jogo mabro kelonwa wer kata guest choir moluongi en Anchored in Christ Ministers mawuok Kisumu ka chiel koda host choir mabro bedo Njura SDA Church ka chiel gi Njura Ambassadors. Ken Muga, Walter Nyambaga, Freda Moke ose confirm ni mabro chopo e nyasi kata kiche mabro rumo tarik 31 mano camp meeting ma Njura SDA Church. Kikbai nyakwara mag Ojwang' agoniro kamano koma bedo koda nyaka na chaki kendo koro atieko kochopo saa 10 biro keloni weche moyudo e mesa wa kae saa 1 gi saa 3 weche biro keloni kae nyakwara mag Ojwang'. Kete mana aira Ramogi TV ka uthuolo ni ambadhi ya manyo matumbo mwana bae ya adwe gi pi bed koro dicheng makare jo Njura SDA Church ka chiel gi jo Kisumu ka julupo chikipaka moro maguntiere bed koro dicheng makare.